budget. We wawinj ane pacha Fred Ogola okinyi ma kawuono. Ang'e ni kinde ka kinde jopiny jathoro neno ka jatend piny Kenya William Ruto loso to moko wanyalo wacho ni o skip, wanyalo wacho ni osiko kochiwo singo koloso kod jopiny e od bura kacha. Bende singo moko idhi chiw kose ang'o hie monego bed ni onyiso jo Kenya? Erokamano Joyce. An kaka ang'eyo William Ruto to kaka jo Kenya be koro sani useng'eye, ne wawachonu to ne kuwinjowa. William Ruto en president mar singo. Nitie ng'ama iluongo ni promising president. Koro obiro singo nu malich. Koro sani an gima adwaro nowach ni jo Kenya en nu wawe singo to wadok e tich kose wadhi singo nikech asetimo analysis nyaka ne okaw obed ker mar piny osetimo singo milion 3 600 gi gimo. Nikech kila siku ng'ano chiwo singo 50. Kawuono adwa ni mondo ibed ibed abeda i wang' jowi ikwano osingo adi. Ibiro nwang'o ni kosingo matin to singo 25 to anyisi ni biro bedo between 25 gi 50. To kowuok kanyo bende nitie kamo ma bende obiro dhiye to obiro singo gimo. Koro singo mang'eny gi ng'eny nikech osewacho ni tich idwaro, tich dhi loka. Donge wach tich idwaro nwa loka, donge? To onge tich moloso Kenya. Koro sani passport bende beche osedhi malo. Koro an mar ariyo adwa ni mondo pimnwa to nitie kaka ing'en kaka iwacho Mrs. Omolo ni idwa neno to nyisowa ni Kenya dhi kanye. An to mano ok arit nikech wang'e kuma Kenya dhiye. Kenya wadhiga i tho, wadhiga i dhier, mano mwadhiye kila siku, donge? Koro wadwa ni onyiswa ni to kaka driver mar piny odwa loko direction mar driving koso odwa mana drive kaka osega drive nyaka nokaw piny, nikech mago waseng'eyo ni en ng'at materowa kuma rach nikech nyaka nokaw piny. Nikech ka nadongo e gweng' ninyisaga ni nyathi iwe kamoro maber moloyo kaka ninwang'e, donge? Koro en sani chakre nokaw sirikal, sirikal ne maber moloyo kaka nonwang'e. Kibaki nonwang'o nomi ka sirikal rach. Kibaki noweyo sirikal kaber moloyo kaka nonwang'o. Mar Uhuru to kadwa wacho nikech iwacho ga ni wan jo Azimio wabiro wacho ni Uhuru noweye maber, donge? To koro en to wang'e ni kaka chakre nokawe kuom Uhuru, sirikal osebedo marach nikech ji maisha marach, vijana tich onge. Okay, ogolo gimiluongo ni HELB chande, kaka nyithindo dhi skul onge. Sani koro charges mag passport, parie ni mondo kidwa ni mondo kendi ama ikend, nyaka ibed gi siling 100,000. Mano pok ichulo kata gimiluongo ga ni pok inyombo. Ing'e ni kinyombo bitim gigo duto idwaro around half a million mondo ibed gi dhako. Basto mar ariyo, an adwa nyiso religious leaders ni gibende gibed makini seche ma president loso mondo ging'i nikech ng'eni ka imiyo kendo i kanisa bedo expensive moloyo kendo akenda i gweng', donge? Mano biro miyo ka ji weyo bedo Wakristo nikech ing'e ni ka kidwa kawo certificate mar religious cha ti ichulo pesa mang'eny moloyo ka idhi ma AG tiweyo kanyo. Bas kendo iwacho ni kopo ni idak adaka giluongo ni come we stay cha to en cheaper. Koro odwa encourage nyithindwa mondo otum come we stay nikech they cannot afford. Koro adwa ni oduok wan to how affordable is Ruto government? Basto wach mar dollar ni wadwa ni onyis wan to miriambo manowachonwa ni obiro kelo oil kowuok Saudi Arabia mibiro nyiew Kenya shilling no mano ema pod dhi mbele. Mar adek, team ma en go no en team ma nyalo loyo gol nikech king'iyo ang'iya team no mara sijui ni Moses Kura wacho ni weche ma kata ok inyal winjo ka ng'ato wacho ng'at maduong'. Ing'e ni gipuonjo nyithindowa bad manners nikech ing'e ni weche ma wachre e Twitter, kikawo Twitter handle ma CSB idino nyinge dhi ng'iyo tiparo mani en mana a thug. Inyalo paro this is a thug, this is not a CS. Koro wan wadwa ni onyiswa to team ma en go no o keep that team to ko keep e gidhi kanye. Ing'e mago gin gik ma important nikech ing'e ng'at ma itiyogo loyo kaka minister for education ma Uhuru Kenyatta nene en ng'ano, nene en Professor Magoha, donge? En to en go Machogu. Kaw CV ma Machogu ing'e gi CV ma Magoha. King'iyo public service, Uhuru Kenyatta ne nitie kod Joseph Kinyua, en nitie kod Moses Kuria. Moses Kuria gu Kinyua chal nadi? Kibaki ne nitie kod Francis Mudhaura. Koro Kenya wan gan wadok ga chien koso wadhi ga mbele. To an kaka ang'iye sani wadok chien. To wan ok wadwa wacho ni wagoyo mana president go wach wabaye gi kite. Wan wadwa nyise ni, Mr. President, bed piny State House kawuono kapok iwuok kidhi e parliament. Ing'i journey mari kaka president. Ing'i ni kuma niwuokie no, wan koro wan kuma niwuokie no. Penjri ni gik midwa wacho kawuono go nyalo golowa kuma ni ae bichopo kumichope no, kose gino duokowa ga mana chien ma wan already wan chien tiduokowa ga mana chien ni. Basto mogik, in sirkandi ni pesa ma itiyogo ng'eny moloyo president moro amora mosebedo president chakre ni chak. Koro idwa ng'ado kose pod idwa medo nikech iwacho ni wang'ad to in timedo. Koro wadwa ni mondo ibi iwachnwa adier nikech jo Kenya oseol gi mriambo. Wadwaro mana ang'o? Adier. Nyiswa ka mafuta biro bedo 500, ikete 500 tiweri kodo. Wuondo ni kiny ni ibiro loso ni to tapanga. Wach mako panga ok wadwa. Niwacho ni in gi plan. Koro nisepango. Koro sani ti ti we pango. Mano ema pod no jo Kenya nyalo penjore ni sani kodhi od bura kacha bende pod obiro medo wacho ni tuta tuta.